Eto jopur niang ma pacho ka dhi yudo fuong'ruok bang' jatend migao mar pur Mutai Kagwe singo ma chungo chuth sukari mawuok e pinje ma oko mondo mi omed yaro chiro maduong' ne jopur ma pacho ka. Kolose bura manochwo e kom kod jodito mantiere migao mar pur kod jopur niang mamoko, jotaa tije e bod mar sukari e kind jotelo mamoko, Kagwe nolando ayanga ni yiero maduong' ma jotaa tije madhi telo ne regions 5 mipure niang' dhi chakore ayanga chieng' ngeso. Dwe mar 9 higa ni eri, jafwamb weche mar Dalinta ouma nigi ler mathoth. Jopur niang' koda kembe sukari ma pacho ka koro nyalo buonjo kendo gin kod geno mathoth ni weche mosebedo kokwako sekta no idhi losi chuth bang' jatend migao mar pur nogoyo dhoge piny ni odhi chungo chuth sukari mawuok e pinje maoko. Kwe eloso log tich mar migao mar pur kama ochiwie singo gi. At the end of September, I think we will be about the same as we had last year, which means that we have got almost sufficient sugar in the country for the first time. So that's the direction, and if we go that direction, we will find ourselves beginning to lower the cost, particularly if we can also go to fertilizer production, so that we lower also the cost of fertilizer input. So we are not going to import sugar at the risk of the local industry. Bende osingo ni otemo matek mar neno ni gope ma piny owacho ni godo mar kembe sukari otiek chul. Kowacho ni oseloso gi jatend migao mar omenda kendo en kod yie ni gope go idhi chul machiegni. We are doing everything we can. I think it is instructive that we have paid so much more. The balance is when you consider where we have come from, I can assure you it's Tamalisa. This one I'm not worried about. E kinde no, ochiwo singo mar neno ni yiero midhi tim mar jopur otime yo ma uyanga kendo kwedo joma nigi paro mar timo gwelo. Kowacho ni jopur ni kod thuolo mar yiero jotelo magidwaro. Hatutaki tena tuende uchaguzi tuanze hii petitions. Tafadhali. Yule ameshinda. Yule ameshindwa. Angoje. Right? Yeah, hii mambo ya petition itaturudisha nyuma tena. And I can tell you, if you hold elections and then you start this petition business, this thing will never be done. Jotend jopur bende osingo tiyo kanyakla mar neno ni yiero mochan tim dwe manyien otimore maonge kiawa. For the millers, they also have their money inside there. They have 2 representatives. So the board, through their committees, are supposed to appropriate this. So without the board, it will be an act of illegality for even the CS to approve. Maybe so. Yes. Eseche ma yiero mar jotaa tije 5 madongo koro osekayo machiegni. Okang' ma kamae dhi chopo chik sukari manokal 2024 kendo dhi medo bero sekta mar sukari. Jopur bende koro ni kod ilo ka gin kod geno moromo ni ngimagi dhi bedo maber. Dalinta Ouma, Ramogi TV.